En ng'anyo koso rapar mag Gen Z? En ng'anyo gi rapar ok ni or en ng'anyo to en rapar. Yes. Gimomiyo en ng'anyo kod rapar tiende ni gik mane tetete mane kero wacho bang' tarik 25 mag higa mokalo pok ochopo kare. Omiyo wadhi paro ni odiochieng' ma kawuono higa mokalo ne nyithindwa otho, to in kaka jatend Kenya ni chung' miwacho ni ma kama wabiro timo kaka sirikal nyaka odiochieng' ma kawuono pok otimo, kendo maricho ema pod medore, maricho ema pod timore. Omiyo wadhi e pap mondo wakone ni ne onego bed ni timo kama, ne wacho ni bro stop abduction, ne wacho ni bro under watch mari onge ng'ama ibiro negi. Pod nek waneno, pod timore nyaka nyoro ka nek pod timore. Omiyo en ng'anyo gi rapar. Erokamano Roni. Antie kuomi Ojiro. Kiny